Nyakorum gajonka mura mintiere machiegni chenro mano mar mine wacho chenro mabende wachiwo ne joma mine thuolo mano mar twak otende kod dongruoge mopogore opogore thor weche mopogore opogore mabende wasebedo kwalose kaka TV mar Ramogi. Wang'e kindi thuolo ma oheo dwe achiel mosekadho ng'anyo mano mar sundo piny owacho osebedo ka neno e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ng'anyo manyaka sani kaluwore gi report machiegni ni mabende duol makedo ne ratiro kata mana riwruok makedo ne ratich oganda e pacho ka mongere kaka KNCHR ne ochiwo yango ni chakre ne ng'anyo mano mar sundo piny owacho chaki kindi thuolo mar dwe achiel mokadho ji 60 osewito ngimagi. Kopogore gi mano jok mandachgi pok oyudi jok mongere kaka missing gi dho ngere gin ji 66 ka jogo eko mabende osemaki gin ji 1376. Ng'anyo maket kod magi Nyakorum Gajwang'a pod dhi nyime ka bende ng'anyo makamago bende pod biro bedo ka neno juma mabiro. Ng'anyo mabende aneno kanyo ka jo ng'anyo otiso ni nani. Omiyo tindo makawuono wapenjo ni ratich jalnero mang'anyo en ang'o. Omiyo otieno makawuono antiere kod jaked ne ratich oganda mano Jovian Linda mabende kedo ne ratiro mag oganda entiere kaunti ma Kisumu e studio marwa wabiro bedo kwa tudre kode achiel kachiel. Jovian kinyalo mana winja amosi ni misawa weche motenre kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime diwach nang'o kaluwore kod ratiro mag oganda pacho kae. Erokamano kuom rwaka kawuono. Kirango kuom weche ratiro ma jong'anyo waseneno ka police, waseneno ka kata politicians be osebedo ka medo motisha mang'eny kata wawacho ni have been really inciting with the words. Ok giwinj gima jong'anyo giwacho kaluwore gi gik ma giketo mbele. To magi osekelo weche mang'eny nikech iyudo ni nitiere jok maricho mamuomo e ng'anyo gi ma kendo iyudo ni giluongre ni joma tetea serikal. To ng'anyo wani ok ni wapingo serikal e yeyene mar adiera lakini wapingo gik matimore e serikal mantiere sani. Kaluwore gi weche corruption, kaluwore gi weche bad governance, kaluwore gi weche budgeting, nwachako gi finance bill. To ineno ka koro kochopo ni waketo gik mwadwaro magite okwiji. To kwarango koro ratich jong'anyo kaluwore gi article 37 mamiyowa the power of the people mi wanyalo govern kendo wanyalo golo sauti wa kendo wanyadhi e ndara mondo wawach ni ok wamor gi kaka sirikal masani kata telo masani kaka endelea. To iyudo ka koro ma bedo used against us kendo iyudo kendo offenses moko kaka causing disturbance kata influencing or inciting community are being put as charges. Koro ochuno ni nyaka wabed ping in a sober way mondo warang ni ng'anyo ni en message mane mabiro. Ten message mar achiel. We want proper governance, we want accountability, and we want good leadership. To bende Jovian e kinde mago duto timore wang'eno obila osebed ka iseyo gitiyo kod teko mathoth e kinde mago mag ng'anyo. Nyaka sani bende wang'eni apisi mano mar jamin wache pacho kamano ODPP bende wacho ni nyaka gisani gionge kod neno moromo mano mar mako obila mabende iseyo kod ketho kata mana mago mag nek mago mag oganda. Aken wacho makamano di wach yang nang'o nikech okang' makama endi biro mano bang'a jopiny mopogore opogore bende chwalo ywak margi ne apis makamano. Kuom adiera ODPP osebedo ka tiyo maber kodwa kaka Kenya National Commission of Human Rights kendo wan mwantiere grassroots. To gima dwarore en ni wabed with proper data gi information especially kuom jok mosemaki. Ntiere videos momako obila ka kalo kata wawach ni breaking the law themselves by nego civilians kata jok mantiere ng'anyo by using too much excessive force to the people, arresting civilians without proper cause. Kidhi ka police tiyudo ni charge muketne en kaka wach mani causing disturbance. Koro ma waluongo be nyaka jo IPOA kalure be gi ODPP matimo investigation gi. Chien kanyi wacho ni ji 66
kato namba be kendo dhi malo to 1376. Magi numbers ma sani wawachni dwa ng'eyo. Temomiyo kaka migape mang'eny mantiere piny kae, wawacho ni wada loso desk mondo wawachni families ma miss their persons nyalo biro mondo register, then koro wachak luwo ratiro makare. Kenya National Commission obe oketo ni wada tiyo machiegni kod chiefs gi area police mantiere, nekech giwe rango wa kagima one enemies. Onego beni watiyo, our work should be actually how do you say, it should be complementing one another. To kama oselal makoro police chako wacho ni wan joma rito ratir jogende wan mwaketho, to wan tijwa en tang'o ni magi gik matimore momiyo wan gi policies gi laws, and most of the things magitimo are against the policies and laws that are actually in place. Takini kanimana kana kaka jakidnera ticho ganda he pachoka kini bendi paro ni duola mochungne mano duol mara ipoa mano duol mochungne no tijo bila kini bendi paro ni gitimo tijige yo makare mano mar no tijo bila ka bendo bila kindi thuolo mano mar dwe achiel mokalo chakre ne ng'anyo makamagi chaki bendo sebede kiseo bila report makare bende pok gisechiwo. Kalure ki wach jo IPOA yeye ok dadonja ahinya nikech ing'eni gintiere office no gin maging'e gima girito, nekech giseneno ka wan jopiny jomanier ng'anyo gi oseoro videos, oseoro evidence, ose capture nyaka polise ma osebedo ka break the law manego jopiny, ose tango nyaka number plate mtokni ma abduct ji nyaka dier ng'anyo to polise to ntie, ose tango nyaka kaka polise ma already in civilians madhi madmuomo nyaka dier ng'anyo to nego ji. Koro ing'eni IPOA emonego beni sani koro chung matek maduonde winjore, nekech their work is to provide peace and security for the people in this country. To ka koro duondgi okwinjre gimbe giumo, koro wapenjre ni to kara why do we have this institution existing and is being supported by the constitution and also our national policies that it's supposed to be giving us this protection and security, and it's quiet. Koro ing'eni penjo mang'eny chako donjo, koro obila mang'eny koro are losing their faith kata ir police and are losing their faith in IPOA. Nkichangini bende kinde mosekalo IPOA bende nosingo ni gitimo nonro makare, pod warito nonro kaka jofuambo nyakwarom gajuang' wan wang'i wan ite. IPOA kochiwo nonro mago teku mathoth ma bende isegudo bila wabro bedo kwa mii. Kata kamano bende nyaka sani Jovian nitiere anyuola ma bende nowito wedegi e ng'anyo ma bende osebedo kadhi nyime, nitiere moko kuom yawa ma bende noyudo hinyruok makoni kod kocha. Kaka TV Maramogi noyudo thuolo mano mar dayo dho min Rex Masai, inyalo paro rawera ma bende iseyo obila ni nochiele gi magina e kinde ng'anyo mano bagi kor gwenge mopogore pacho ka. Rex kata kamano nolalo ngimane e county mano ma Nairobi. Jovian penjo en ni nyaka sani kata mana kanowinjo kaka min Rex wuoyo, owacho ni joneno e bura makama bende chal ka gima ibuogo ngimagi. Janeno sani ok kata mana wuok oko mano mar dhi yango bura makama. Aken wach makama dilose nang'o nikech nyaka sani kwinjo ni ji 60 oselalo ngimagi chakre ne ng'anyo chakre mano kaluwore gi nonro mar KNCHR. Aken wach makama diwach nang'o kotenre kod buogo joneno ma bende nitiere kinde ng'anyo makamagi. Charo ndang'ise ni buogo wande kata wan kodi ka ni buogo wande itiyo gi all means mondo sauti wa kik winjre. Sani manyocha wa ikores ntie wuoyi matin be nyocha noiki kendo family neno bedo threatened koro ka gitemo wacho ni gidwaro postmortem nekech gima del mane gidhi giromo gode mochari gi giminyisogi does not actually coordinate. Kato kidugo be kirango wan joma rito ratich jo dhano jogende, wan wawuon osesiem wang'wa to waseyudo simbe mang'eny mabuogowa makwerowa ni kik watem. Oseng'iswa ni dwa nyaka makwa. Ting'eni gigi te mitimonwa kata ng'isowa ntiere ratich monego bed ni iluwo according to the law.
ka diera ntiere ni onego beni makowa, onego beni there's a warrant of arrest or a summoning letter ma wacho ni onego beni wachiwore kata waterore e offices ma barua no wacho ni onego wadhi. Kata sani mwaloso achiel kuomwa Boniface ntiere osuptal, kane ntiere ng'anyo nobiyo make obed abducted to dhi obed assaulted. Bang' assaulted ni ka koro jopiny nwachung' wachako gokoko wachako manyo Boniface, eka koro no okele e wang' jopiny, okele sel kuma no dhi kata obedo charge is a different police station and a different court. Magi gik mowacho ni en ang'o matimore, be IPOA be neno. Ineno, nikech ka wan ratichwa en ni warang ni adiera kata policy wa en ni make sure ni during demonstrations joma richo kik donje iye, to wa make sure ni joma be ng'anyo gi ratich gi be oriti ok mana gi wan jok ma jo human rights lakini but gi police, to joma ng'anyo gi be kik interfere gi jok man oko. To kido ni wan mwa kendo wa maintain peace kendo wa maintain order to watimo kaka nwa wacho kata request manwa oro mar notification, wan mimanyo wa kendo wan mwa bedo targeted, bedo malit kabisa. Is this really a democratic country? Magi e penjo makoro wa penjore. Tiparo no kang makamano timre nang'o nikech in achiel kuom jakedne ratiro mago oganda e pacho ka. Jumani nwaneno kanyo ka achiel kuomu mano Boniface Mwangi bende nomaki kanyakla kod ji 4. Kata kamano nowegi gi omenda maching mano cash bill mano mar siling 20,000 mano ng'ato ka ng'ato. Akani dwach ni jogo kuma kedo ne ratich oganda nang'o meni koro chal ka gima un bende un target. Ma en wawach ni en dhao mosebedo kata en yuarruok mosebedo kalure gi polise gi oganda marito ratiro mar dhano. Nikech yudo ni wa end up wayao kata duk moritemo kochopo korka legislative kochopo nyaka korka police. To kirango gigite, irango ni ratich jong'anyo kata ratich Kenya National Commission of Human Rights, freedom of association, freedom of picketing, freedom of actually airing issues mathagowa are actually abided within the constitution. And the same people ma break magie are the police, and there are also some, and I'm not saying all of them, people who are within the same judiciary system. I'm so happy ni LSK osechung kodwande kirango jok mosebedo kimako. LSK osebedo ka biro kendo kwa go simu to they are the first people to come. Kendo girango kendo gi make sure ni people are released on cash pay or on bonds. But kirango charges buketno gin charges that are very questionable. If achiel kuma miluongo ni Willy nomaki wuoyi maratin ma be waluonge ga ni Kisumu ka iluonge ni Walking Constitution, nomak to dhi obed assaulted. Ka wadhi mondo wamany ni ang'o momake ne, onge charge sheet moketi, to yet ene police custody to itere court. Court ni be kata wach miwacho malong'o be onge. Koro bang' ka ne wasechung' mwagolo sauti wa mwabedo ni wawacho ni we want to know gimomiyo the under custody. Eka koro wach ma causing disturbance, there were some false allegations that were actually put. Because there were cameras around that were actually capturing gik mantiere. To kendo wamedo jiwo jopiny ni sama gine nyango cameras gigo simu gigo gimed bedogo, nikech magi ema konyowa sama wadhi e court miwacho ni kata chiel kumwa either negi silaha manyalo hinyo ng'ato, to wan gi evidence mamako ni noonge godo kata nena gi jowetege. Koro en mana wan kaka Kenya National Commission of Human Rights wamedo rango kendo wamedo wacho ni wan to ok wabi ketho ratich mar chik moseketnwa e constitution. Wabo meda luwo, to wakwayo mana ni police be omeda luwo mano mondo wamed dak gi kwe. To kata kamano Joven eno ka bende mayo wang'wa kapok atiko kod na twak makama bende winjo na pachi kaluwore gi dwaro mano mar kweth mapingo piny owacho dichi makawuono ni winjo kanyo ka ugai mano mar ODM Raila Odinga wacho ni mar mondo mi twak bedi
singo mabende piny owacho ni ochiwo mano mar chulo jogo eko mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha ahinya omenda magi mag thieth jogo eko mabende anyuola magi nolal nyaka sani pok ochul nyaka sani winjo kanyo ni joneno ibuogo e kind mamoko. Aken mano to diwach nang'o kwa tieko twak makama? Gima dawach, and I'm trying not to be any partisan to any political affiliation. Raila nowacho mare tie mwayie godo to tie moko be mawacho ni mago mage mar manyo political mileage ne. Gima wacho ni adiera oganda moselalo ngimagi, oganda mantiere pod e cells onego bedni are being released because it's unconstitutional for them to be actually in cells or in prisons without really having a proper charge sheet of what is happening. Wawacho ni ka diera ntie kosa mano timore kara magi onego bedni are being presented mondo oneni makosa gine magi to wamigi thuolo mar mondo gichung gimbe giwach ni ang'o mano timore. But ma iyudo ka koro magi timore e toke kidhi kiyudo ni already charges were already made to negisekawo plea ka gikia. To wamedo jiwo kendo wawacho kata ne jo oganda ma rito ratiro ma oganda wadog piny e grassroots mondo waendelea gi education nikech magi timre nikech ji do not understand what the constitution is. Ji mang'eny kia gima the laws are actually saying and what the laws actually says when it comes to the right to picket and actually demonstrate. To karamna Jovian bende ng'anyo mar nani bende aneno kanyo ka oganda bende ijiwo mar mondo bi buore Nairobi ka mano juma mabiro. Kene ng'anyo mar nani ni to diwach ang'o nikech ng'anyo maket kod magi wajaneno ka timore chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Sani koro nitiere mar nani chieng' tarik 8 mar dwe mar 8. Wan e iye kendo wamedo wabed kanyakla e piny ma Kenya kae, onge ni Nairobi, onge ni Kisumu, wan gimoro achiel. Ng'anyo dhi bedo kendo we are following the due process of giving notification early ne police. Kendo wan mantie ng'anyo ni wan jok ma very peaceful kendo wan gi a clear message of what we want. Our demands we are going to be put out. And we are also asking that the people to also come. Jok mok nyal bire ndara, wawacho ni giendelea bede social media gi airing these issues. Nane biro to kieye ni wadago koko but wabiro be in remembrance giketo e kanyakla e weche mang'eny masani osekelnwa kalure gi violations mosebedo on the joma ng'anyo kato gi violations be matimore especially within counties mwantiere. Koro mano be ubonena nene mbui. Erokamano ahinya Jovian Aguni, erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi achiel kachiel e studio mar Ruai County mano ma Kisumu. Nyakwarom Gajwanga mano na jakadne ratich oganda e county mano ma Kisumu. Jovian Linda mabende nwatwak godo kotenre kod ratich jong'anyo e pacho kae. Ka bende chieng' tich iwacho ni chieng' tarik 8 dwe mar 8 mano juma manyien. Bende nitiere ng'anyo mabende koro jong'anyo wacho ni gisingo mano mar bago e pacho ka duto te wabro bedo kwa luoni machiegni. Yiena mar mon miaka yo matin aduogo gi weche manyiena mathoth kik dhi mabor.